Payimorenya kwa mgaji wange no mara inirio makare entari kario dwe mara dek ganario prario kod auchiel machiegni ahinya chenro en ramany piny chieng' wuok tich kama bende koro yangore kendo keta yanga ne ja od bura mosenindo Johana Ngeno mano ja od bura ma Emurua Dikir ibro iki chieng' tich abich ka ingre mare ibro lamne tarika tich adek nyakoro mgaji wanga wa miler kutendre kod bende limbe jatend piny Kenya William Ruto e pare mantie Karen ne kaunti ma Nairobi ka be no chop mar kuyo gi familiano bende wa mi mathoth ka bende ang no bed kod twak mar rameny piny ana bende kod Roy Odawa ma en japur wadhi ng'iyo weche motendre kod pure sani ma bende koro nyakoro mgaji wang koth medo chwe e pacho ka gina ogen winjo bende jopur timo mane onegi dhi gibedo kod keyo makare magi duto biro bang twak bang chenro mar weche manyien mar rameny piny kod mbaka line area de kauchiel nono wanti live Facebook Ramogi TV ke Mbui ma X ka chiel gi Ramogi TV Kenya Mbui mar YouTube mage thondwech. All the people who accompanied Ngeno, including the pilot, we will extend government support to all of them. Ik mar jaod bura ma Emurua Dikir idhi tim tich abich jumani. Jatend piny Kenya William Ruto bende kawuono chopo mar kuyo gi familia mare. Why haven't we rolled out the cameras on our roads? You know, it is just as simple as that. Jatend piny Kenya William Ruto yango kenge makedo gi masiche magapaya kanonro lero ni ji 5,000 ne otho e masirago higa mokalo. Japuonj moro ma kikitudo gi Bambo kendo rocho ratich yawuoyi ariyo mane gi ng'ol mar winjo e kaunti ma Kerugoya. Machiegni nyakoro mgaji wang jaloko en Belinda Phillips nyinga Lydia Hukeyo. Loro nitie ni ji ariyo owitonge magi kachiel to oring godo e od thieth kaluwore kod masira mano nywando luche ariyo kinyi makawuono e apaya mawuok Nairobi kadhi Mombasa. Komanda mar obila e kaunti ya Machakos Monica Kimani yango masira ni mano timore sa paro kinyi mto mawe kendo nonyuolo mach e lochegi. Joneg mach kuok e kaunti ma Machakos kod Nairobi no chopo kendo nego majni ka joneno wacho ni lori achiel no goyo nyawadgi kowuok chien gino mano kelo muoch mar mach e loche ariyo maduto no chomo Nairobi. Yule mtu anaongea kuhusu mtu hata nasikia yani Kwa majina naitwa Isaac Meto, dereva masafa marefu. Mwendo wa saa 11 asubuhi kulikuwa na ajali hapa. Gari zote zilikuwa zinaelekea pande Nairobi. Gari moja nafikiri dereva alishinda kuitipiti na ikaanguka. Yule mwenzake pia ikawa pia alikuwa anakuja akakuja na akaipata akaigonga. Kwa maana alikuwa ameifunga barabara, nafikiri naye hakuiona ama ilikuwa ni kitu abruptly ilikuja ghafla. Sasa kitambo aifunge breki basi ikawa ndio hiyo ameifikia. Akaitawanyisha yote mbili, kichwa upande mwingine, trailer ikaanguka upande mwingine na moto ikashika hivyo. Magari zote mbili zilikuwa zinaelekea Nairobi. Katika hiyo harakati mmoja sijui ni gari ilimshinda kudhibiti ama ilikuwa shida ni nini. Ndio akakwaruza mwenzake. Sasa ile impact katika harakati ile impact mwenzake akalala pande ile ya kushoto, pande ile ya kulia, na huyo mwenzake gari ikapata moto. Kwa hivi sasa gari zenyewe zote mbili, mmoja dereva ameokolewa, lakini hii mwingine watu wawili ilikuwa na watu wawili na wameungua ndani. Jadbura machon manyatike Edi Komondi Anyanga osejotelo makaluo kod oko makaluo mosebedo kasa jotelo makaluo matiele madito e piny owacho motele kod jatend piny Kenya William Ruto. Anyanga wacho ni jotelo makaluo matie piny owacho moting'o jagoro mongiore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo osekelo dongruok mathoth kaluo kendo nyaka oganda luo chung' kodgi motegno e kinde duto. Gianyo jowete wanyaka wadok chien gi mang'eny nyaka wadok chien gipingo sirkal. Sirkal ok pingi ene man golemo ma ji chamo. Sirkal ok pingi ene wuon signature. Sirkal ok pingi sirkal moting'o gimoro amora pinye. Kupingo sirkal nyithindo dhi nwang'o tije kaje. Kupingo sirkal biashara dhi gojo gi jomage. Sama pingo sirkal mueche to go biashara dhi mbele. Ok nyal bukori ni ndiro ni attack nyathiu. Ni to kendo kata libamba attack nyathiu to support.
You have to style up Jothurwa Majoluo. Jatend piny Kenya William Ruto po jaod bura ma Emurua Dikir mosenindo Johana Ng'eno kaka jatelo mongirore kendo mano neno ni lek mar chenro mag ute mane ogonyore ochopo kare kaluwore ni ne en jakom komiti matawo chenro mag utego. Komiti mochung' ne tawo ik mar Ng'eno oyango ni Ng'eno ibiro lamne ringre tich adek jumani eka bang'e ibiro ike tich abich jumani. Jaod bura ma Emurua Dikir mosenindo Johana Ng'eno e pare mare mantie Karen e boma ma Nairobi. The news that came on the crash of the helicopter somewhere in Nandi County were very difficult news. And it was all our wish that Ng'eno and colleagues who are with him, the other 5 members of different families, would have survived that crash. Unfortunately, that was not the case. Den piny mano ten gi jotelo mamoko po Johana Ng'eno kaka jal mano nyiso telo makare anyate komiti mano telo mar gedo mag ute manego ogonyore. The Honorable Ng'eno, when I was going through the people who would chair the different committees, I settled on Ng'eno because I knew if I persuaded him to do it, there would be no looking back. For your information, many people came to me and told me, Mr. President, I think you should drop this thing. This thing is going to make you unpopular. Of all the people who came to see me, Ng'eno did not. He told me, my brother, I am here because this is the right thing to do. We will drive it. Ruto paro Ng'eno kuom hera mare mar thum kod wer gino manomiyo chung' motegno gi jower kendo no thoro chwalo negi chenro mag dongruok mane nyalo loko ngimagi. Last December, he looked for me several times on the phone. So finally I picked his call and it said, I must see you. I told him, Ng'eno, please, cannot be a must. He said, I must see you. I said, okay. So when I met him, he had organized a very big function in Eldoret, a very big function of artists. I think there was close to maybe 20,000 people. So he came to me on a Thursday and told me, you know what? This is going to be a very big competition and I need 20 million shillings. I told him, be serious. After a while, he told me, sorry, it's not 20 million, it's 30. So I had to do what I had to do, and we found the money. Ruto bende opo kang mare mar chung' motegno gi duond bura mar UDA gino mano nenre kano limo kaunti mar Isiolo mar goyo poro ne jachung' gi duond burano e yiero madundo mokadho. Ng'eno ibiro iki tich abich jumani karingre mare kanyakla gi jogo mano wito ngimagi masich kalapapla no ibiro lamnegi tich adek jumani. We have agreed jointly with all the 3 teams that the burial will be on Friday, that is 6th, at his home in Emurua Dikir, and therefore, beginning on Wednesday, we are going to have a requiem mass for all of them, that is for all of them. Jatend piny Kenya William Ruto singo chiwo sir ne familia mar jogo duto manolalo ngimagi e masira makamano. Bang' lendo mar odiochieng' ik, chenro mar ikruok makamano koro osechakore motelo ne kopo mar jatelono e dalane mantie Mogondo e kar chung' od bura ma Emurua Dikir kaunti ma Narok. Wakoyo mokwongo nyakon mgajwang' chendo en rameny penyosno yo wacho ni entiere chuny boma Nairobi. Kanyemo nene Ramogi TV kaeto be no Rosie Rosa benentie Nairobi la Kisama wacho ni gi familia mare rafiki nyakwaro ponda ni kacha in bende wacho ni intiere kod odhia makawuono. Pastor George gi Pastor Elizabeth mar Glow Church Homa Bay wacho ni gintiere kodwa kendo gimedo chwalo otema gimakuyo ne familia mara jatelono mosenindo. Ben Jabul mar Wikoteng bende wacho ni entiere kodwa eyo makare weche gichopo ne en bende Judy Nyasoria ni kacha in bende wacho ni weche gichopo ne yo makare ahinya kantiere gwenge ma Ulanda. Bende aneno Sheni Josephat wacho ni mano wuod ligala
Kabiero en bende entiere kod Osno yuane ni kacha kendo kaito bende ote mar Robin na Sona Siri wacho kane joma pingo piny owacho mago gin joma timo nono. To kama na hinya hoyo matin ma en Ramany Piny kikethi mabor. Kar chakruok wach ne nitie, to kata sani pod nitie weche machando ganda manyaka many duoko maggi. Kingli bimbe chando wa kabisa, chando wa okwa pur an mokwongo bim no lawa magora piny maidongina no lwetani. In wacha nikech asewuok oko mar keloni joma ni kod duoko. Nam kanyo koro sani wan gi shida nikech rewa kethore kendo wause nengo mokethore nikech waonge gi kwanyalo preserve gi kwarito godo chiro. Tudri koda an George Bati e chenro mar mbakoromo wacha tich adek saa 4 okinyi nyaka saa 7 odiechieng' mana e Ramogi TV. Hera, andhoga, adiera. Na ye kodi. No kangeni ni nyalo timri marich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gida jiven ng'ata chiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanya. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Nitie tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipok nino teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich 2, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich 3, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha. Tich 4, Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich 5, waloro Juma kod rowere. Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni.
Machiegni kendo nyakoro mgajuang chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Moheoji 5,000 ne otho e masira mag apaya higa mokalo kendo kelo luoro mar medruok mar kwan ji ma owito ngimagi kopim kod higa mag 2024. Man kaluwore gi ripot mochwal ne jatend piny Kenya William Ruto gi duol marango jiwo weche ratiro kata National Council on the Administration of Justice NCAJ. Ogai mar doho Martha Koome oyango ni masiche mag apaya thothgi nomedore e dwe mar 12 higa mokalo kama ji 415 nothoe. Kora jatend piny Kenya William Ruto oyango chako chenro mar goyo fwai joriembo maketho chike mag apaya. Owacho ni mano dhi konyo duoko piny masichego gi 70%. That's compared, each is as the strongest as the weakest. 70% of this big problem we are trying to solve here can be sorted out with just 2 interventions: instant fines and vehicle inspection. Things within our purview and our reach in months. We want to assure you that the NCAJ stands ready to lead and coordinate the justice sector and to respond in partnership with the executive and with the legislature to ensure that our laws are modern. Jatend piny Kenya William Ruto kwedo monj madhi nyime e pinje mag Arabu kata Middle East ma okel kod lweny manie kind Amerika, Israel kod Iran. E ote mare Ruto wacho ni monj masani himo koda ka pinje kaka Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan kod Bahrain kelo luoro mar kwe kod arita e piny mangima kendo kwayo mondo pinje obi kanyakla mar nyayo kwe. Jamitre mar piny Iran pachoka Iran Ali Golampur bende olero ni piny mar Iran ok bi monjo kod jolweny kar jolweny mar piny Amerika ma pachoka. Owuoyo gi jofwambo buore Nairobi. Jamitre nodok ne pinye kuom monjo pinje mag Warabu kolero ni pinje ritore ne monj mawuok e piny mar Amerika gi Israel. It's been imposed. The world will witness once again what the Iranian nation is capable of when its dignity, its sovereignty, and its leaders are attacked. The armed forces of the Islamic Republic of Iran, inspired by the heroic legacy of this ancient land and relying on trust in Almighty God, will defend the dignity and security of the Iranian nation with determination and all their might. Jatend migao mar omenda John Mbadi okone jotend migepe dhi bedo gi lalruok mapiyo mar manyo kenge manyalo biti godo koponi tulo madhi nyime piny mar Iran okelo midhiero ne ochumi. Mbadi ne lose nyim komiti mar od bura marango weche budget mochwoye kom kod jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi okone pinje mantiere ohala kod Kenya nyalo bedo kod ng'ikni koponi lweny no dhi alanda. As we do our zero-based budget. Honorable Shikati, conflict in the Middle East, what have we been monitoring? I think our Ministry of Foreign Affairs is on top of this, and I may just need to have an engagement with him on how we are going to navigate. If the war is going to continue longer than anticipated, then obviously it is going to have a hit on our economy. And we must now think on how to maneuver our ways. It is going to be like COVID-19, but I hope it is going to be addressed the soonest so that the world economy is not affected. In fact, this is going to affect the world economy. There will be a slowed growth of the world economy. There will be slowed growth in regional and even our economy if this war was to continue. Honorable Jen, PFM Act, pending bills is a Jadbura makarachuonya dipo kuome oywago kwana mani piny mar jopuonjre moko kuom skunde mag sekondar ma jopuonjre dhiye to dok pacho kata day schools kar doko ni sirikal to keto maine bero chal mag skunde makamago. Adipo wacho ni thoth jonyuol ok ohero tero nyithindgi e skunde mantie kor gwenge ma giwuokie kendo ginenogi kaka skunde morem ma nyithindo ok nyal yude rieko mowinjore. Gino mokoni nego lek mar jopuonjre mathoth. Olose Alaura Chuonye kinde mano chiwo bazari mar $53 mar jolos somb jopuonjre e skunde duto mantiere kar chung'od bura mare. Today, most of this point in time,
So I want to say that as members are still in the converted. Japuonj ka japuonj otimatek. Jonyuol wariwru jopuonj lwedo. To nyithindo bajiwo mondo som matek. Mago koriw te. Koriwore te magitiyo matek. Wabiro yudo kaka rachweng dongo de saidi. Reason momiyo some schools enrollment gi odok piny en ni nyithindo ne ng'iyo kama nyithindo kadhe ahinya. To giringo gidhi kuro to giwe skul machielo. Koro skul enrollment mare bedo piny to kuma gidhiye cha medore odhi malo. Ma ibiro yudo ka en ni ma odhi piny to mach odhi malo. Kunde moko nyithindo dhiyo makoro dwa bedo maonge. To joma community mag gweng'ni, community mag kuondego, jonyuol, un ema biro penju kamoro biro dwaro mondo abed kata kodu gi barasa. Ang'o momiyo nyithindo nok kanyo? Kamoro nyalo bedo ni ginok nikech kadho ne piny. To ang'o momiyo kadho ne piny? Nikech jopuonj man e skundno osomo kendo otiegi mana kaka kuonde ma kadho jopuonjgi otiegi. Kuom Gajwang' ma en chenro mar ameny pinyero kamana ahinya kuom medo kete Ramogi TV. Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Koper Nyandewa Parish wachano mor kendo winjo Ramogi TV entiere Gwasi God Bura School otimo na jodalage jok moyudo masira manotimore otimone gi mos ahinya kaeto owacho kanyo ni gin bende gintiere kanyo gi lit mos ahinya dala mar Karunga Ringo mano gi ogo Amador Kamau pole sana. Jakiranda Luoch wacho ni entiere kodwa wacho kanyo ni joma pingo piny owacho wacho no chayo kabisa enokelo Aluoch Jakiranda. Kaeto Kauli Bernard kantie Migori County mano Sergeant wacho ni wayie kod Honda Bulanyanga kuom kono joluo mondo support sirikal mondo mi kaka yud ber Sirikal kamanya Sergeant baeno kanyo Frank Machoni ne kantie Mombasa wacho ni rameny piny lera ahinya Mombasa sirikal otimie nonro mar tho ja od bura Yohana Ng'eno kaachiel gi jomamoko mondo wach mar masira mar kalapapla masaka sa oruma wacho ni Nyasaye oparie familia mar jatelono kaachiel gi familia mar jogo mabende nowito ngimagi e masirano mar kalapapla manotimore e gwengego manandi. Danny Prince wacho ni owuok Kawasi oneno weche yo makaro chieng' Peter Omimo wacho ni entiere kod weche manyien dala mar Gema Masogo wacho ni masiche matimore mag apaya momako dhoge otek adier okong'eyo na ng'atimore minister mar ndara nodhiga kune wacho ni pok owinjo koloso gigo matimore anyate apaya wacho ni gin gik matamo wang' ni kare tije en mane e migaono. Wayo matin Nyakorom Gajwang' wadugo kod weche mago mag tuke kikidhi mabor. Hera, andhoga, adira. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre malich kamae. Ich lach ok duong' dhot. Obiro donjo to kao. Nyaka sani pod inikia gimoro amora mantiere e pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro. Kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata ng'ata piny kamanda bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wanjo kod gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo anabiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Loch gwenge en hawi ber koso richo. Gin mage manego bed ni gitimo to gin mage mokowinjore gitim. Chieng' tich ariyo juma ka juma wapenjo mabeyo, wanono maricho kod mago magwen kuro. Chakre saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Wapedhe kaka en kendo watiele kaka obiro.
nikech duond jopiny nitiere kod teko. Wapenjo ni sama gidhi tich woko big yudo pesa donge gigero go pinygi. Ang'o momiyo sama koro giyudo sida to koro Ruto ling'ti. Tudi kodan Sharon Ong'ao juma ka juma mar mondo mi wanon penjo makamagi kendo waduokgi e yonero ma adiera. Piny chalo chiro, igoe nengo, ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiechieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo nyakwaro Mgajwang' madwaro duoko, to ka emwa biro duoko gie. Siwinde mar ohala kod an Lydia Okeyo. Kik bai. Nyakwara Mogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwakeloni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. To ok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo to kod mago manegitimo e kinde ma okalo. Kik bai. Obila ma Kerugoya timo nonro ewi report mayango ni jopuonjre ariyo e skund jopuonjre mantiere kod ng'ol mar winje gwenge ma Kerugoya e kaunti ma Kirinyaga obambi gi japuonj. Yango ni japuonjre ma wuoyi ma jahigni 8 obambi gi japuonj ma sani nigi bura machielo mar bambo wuoyi machielo e skul achielo nogo. Obila yango ni osemako japuonjno kendo rito yawne bura e doho. Japuonjre no ilero ni nyocha ofulo wachno ne min gi kanyocha odhi pache kinde yweyo mar half term. Min mare nyocha oringo kode osiptal kapok ochwalo report ne obila ne ma Kerugoya masani dhi nyime gi timo nonro e wach makamano. On 25th Wednesday ndio walikuwa wanakuja midterm kumwendea shule. Mtoto alikuwa ajaribu kucommunicate kwangu akiniambia kuna kitu ilikuwa imefanyikia. Though alisign alikuwa na deep pain. Tulikuwa kwa jia ndio mtoto alikuwa ananiambia kuna pain huku chini. Kufika nyumbani kitu ya kwanza ilikuwa kuangalia nini ilikuwa imehapenia mtoto juu alikuwa na complain sana tulikuwa kwa jia. Kuangalia mtoto ndio nilipata aliko red huku kwa jia yake ya uzazi. Akanipea gofoa niende afanywe test zote za kuonyesha kama alikuwa amelipiwa na ikasemekana ni ukweli mtoto alikuwa amelipiwa. Sasa mimi nataka justice juu huyu siye mtoto wa kwanza kulipiwa kwa hiyo shule. Bado date 15 kulikuwa kumelipiwa mingine wa grade 6 of 13 years. So ni kitu imefanyika kwa shule mara kadhaa. Lony mate moringo dokelume kind tim mar Ulinzi Stars kod Bidco United rumo kod loch mar gol achiel kuom nono ne tim mar Bidco e tuk lig ma pacho ka KPL motu kawuono e lap ma Wang'uru. Gonda Bidco ne giyudo dakika mar 45 bang' Ulinzi lore kendgi. Kuonde mamoko e tuke ligo nogo Kakamega Homeboys orodho APS Bomet gonde 2-1 ka Mara Sugar bende oyudo loch mopugno mar gonde 3-1 e tukgi kod Sofapaka makoro oselo e tuke 7 kaluwore e ligno. Pressure ilikuwa ni kubwa kabisa, lakini tayari goli limepatikana. Of course ni furaha though si ati tumetoka kwa ile hali ya kukua one of the teams zenye ziko na likelihood ya kuwa relegated, but getting the 3 points today hiyo kwetu ni plus kubwa sana cause nafikiri confidence itarudi sasa. I can say the opponents were lucky to get the goal and hard luck for us, but the race is becoming tighter. We believe we are still going to get something from the upcoming matches.
Defensively, of course, we are conceding in every match, which is a concern. So that is the major thing we are going to work on, defending, and if possible, we get the opponents in counter-attacks or fast breaks. Tim maduong' mar Wakeni pachoka Harambee Starlets biora kore gi tim mar Benin tuko siep ma ibago saa 2 mar otieno ma kawuono e piny mar Ivory Coast. Harambee Starlets mitawo gi kocha Beldin Odemba ogoyo tach e piny mar Ivory Coast kama gibiro bedie gi tuke 2 mag osiep ka tugo mar 2 biro bedo e kindgi gi tim mar Ivory Coast. Starlets bang'e biro dhi Miramas e piny mar Ufaransa kama gidhi goye tach motelo ne dhi e piny Morocco tarik 15 dwe mar 3 kama idhi bagie tuke mag AFCON. Tukgi mokwongo dhi bede kindgi kod weg pacho Morocco tarik 17 dwe mar 3 bang'e gidhi gocho gi Senegal kod Algeria e group A. Preparation imekuwa poa, ukiangalia tumejifiti na hii AFCON kikam. Our aim is to go for World Cup na najua it's possible from us to kitwa from heart na tuweke ngrao. Hatuwezi sema tu it's possible from our mouth. We have to work and show it in the field, and me na believe it's possible. It's our turn, and venye tumliingia kwa AFCON we can make it World Cup. As we're going for AFCON, tumejipiga moral, tumesema tunaweza. I guess players wako camp, kila msee anasema it's a big stage, players wanataka wende wajipeane, so kila mtu ana work ku give 100% yake ndio tufikie semi. Tunataka juu tukifika semi tumeingia World Cup, na sisi aim yetu tunataka tufikie World Cup because that is the biggest stage ya women's tournament. Kikawanya kora mgajange mwatieke hokang mokwongo mar chendo ni mar ramany piny erokamana ahinya kuom kete Ramogi TV. Ben Jabul mar Wikote wachne Ramogi TV chopone e yo makare kanyo ga jawde Quinta kod mamagi Mother min BT gi Obadi Wuona Peri giduto gintiere kodwa e chendo dhiao makawuono ano kagirito mana twak mar ramany piny. Bende Makafande Abdul wacho ni entiere Ombei Kiliti School. Danny Prince wacho ni japuonj no kikwe wora enya weche mag rocho ratich nyithindo matindo tinde ng'eny ahinya. Wacho ni onjo kawo na japuonj no ndamo mano mar chik. No Brian Yobra wacho ni wang' jowi mar Ramogi ler ahinya. Gabriel Omondi nitie dagolo tikona kaeto ja Luizo Msoto wacho ni ramany piny mambo yote wayo matinya koro mga jwang' chendo enda ramany piny waduoko twak marwa na singo nini wadhi go mpaka kotenre kod weche go mag pur. Parne sani en kinde mabende koth chwe thoth gwenge mapacho kae wadhi ng'iyo ni to gin okenge mage ma jopur ojo bed ni kawo mana one gibiro gibedo kod kew makare. Wadhi bed gi Roy Odawa ma en japur director Kia Initiative kabende wadhi tude kod achiel kachiel koya kaunti ma Kisumu waduo kod twak makamano kikini aboro wasebedo kanyo Benda Phillips ma en jaloko marwa. Mimi najua mtu nimesafa naye ni mmoja, and it's my mom. Hata msi ametokea ati yeye kuja ni kutrain. Sijaona, mimi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. Hizo mbavu zako, hizo mbavu zako. Yangu hizo mbavu zako takuzinavuja, sawa? I'm a champion and my mama know very well to give birth to a champion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riuri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye.
Otusenge en piny joimbo mar oganda iluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth. Chieng' wuok tich, kaka wanene, chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4, Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo, Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek, George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko, to in japiny ibiro wacha wacha. Tich ang'wen, Lydia Keyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich, Waloro Juma kod rowere, Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kungo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kane wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Machiegni kero Nyakwar Mgajwang' wadonjo e twak marwa mano mar Ramany Piny na singo ni goyo mbaka kachiel koe kaunti wa Kisumu. E studio marwa makono wan gi Roy Odawa ma en japur director Kia Initiative. Roy oimore kinyalo winja mose Nyakwar Mgajwang' kwa chako twak makama. Erokamano Lydia. Amoso Nyakwar Mgajwang' ni okwe kendo. Ageno ni Nyasaye ndi kodwa maber kendo koth osechopo e gwenge tema wantiere. An gi geno be ni jopur kendo koro sani timo ikruok mar mondo ging'e kaka wanyalo keto chambwa e lo. Erokamano. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo kendo go kodwa mbaka. Ulrinwa ni to initimo ang'o? Aneno kachiel kuom gik miluongen agripreneur. Yango metimo malong'o e pur kae, gin chenro mage ma isebedo kitimo Anyato Kaluo? Erokamano. Mana kaka wachi, nyinga en Roy Odawa, ane director mar Kia Initiative. Kia Initiative ni en group mar rowere matindo mang'iyo weche pur e dala mar Kisumu County gi Nyanza and Western Region as a whole. Koro watimo training ne joma tindo e weche mag pur manyasani, kendo watimo extension services ne joma tindo ka wang'iyo mondo kaka cham nyalo dhi maber ka wageng'o tuoche matindo tindo manyalo hinyowa e wechewa mag pur. Kendo Kia Initiative loso fertilizer, organic fertilizer mwatiyo godo mondo koro jopur mondo chak tiyo gi mbolea manyachon ka mondo wamed ndhadhu e puothewa. Erokamano. Erokamano ahinya. Mor ni tiego rawere donje wechego mag pur. Nyaka sane king'iyo thoth Kaluo wacho ni rawere ohera ahinya ohala mar apiko kata boda boda. En gino miwacho ni nitiere kod yuto makanyo kendo kia in gi boda boda kawuono tichako riembo kawuono tidhi yudo pesa ni ka piny oselil idok ot to nitie gima idok go. To pur thoth rawere wachore ni neno ka en gima long term kata gima ginyalo budho kapok gido nweng'o malong'o. Ere yore mitiyo godo mar tiego rawere kendo mar nyoso chunygi gi wach ma giyie donje chenro gi mag pur? Erokamano. Lydia, wechegi nochakore chon. Inyaparo kane wadongo, wach pur nokwamiyo mbele kabisa e ngimawa. Ng'eny rowere ne ipuonjo mondo dhi skul, mondo kisetieko skul to iwuok idhi manyo tich e ofis. Koro yudo ka ng'eny mar rowere e piny ma Kenya omiyo sani koro tich odok piny. To rowere be ohero gik mabiro mapiyo. Emomiyo ibo neno ka ng'eny rowere be nodonjo apiko nikech mane masani.
apiko krach, apiko ber nikech apiko pidho yudhe mang'eny e pinywa mag Kenya ka. Kendo iyudo ka ng'eny yudhe motieko form 4 ka onge kama gichom, to apiko no ema gilware mondo giyude gimoro ma ginyalo dok ge ot odhiambo kodhiambo. Kata kamano pod wapuonja kata ja apiko. Wahero tiyo gi grube, to ng'eny grube wa mag ojende gi yudo ka gin ja apiko, gin mine matimo ohala matindo tindo kuonde mwadake. Koro ka gisebede group kamano, to wapuonjogi weche mag pur. Mondo mi ni kata oriembo apiko kamano, to ka en kama entie dala kacha, to en gi puothe moro matin miluongo kata ni kitchen garden monyalo bedo godo, kendo oyudo chiemo mochamo bute. Koro bedo ni ong'ama ong'eyo kuma chiemo mochamo ae. Koro puonje pidho alot, kaka inyalo bedo galot e bath ot, kaka inyalo timo mondo dong maber kik kudni chande. Ka watiyo mana gi gigo ma wan godo, waloso gik miluongo ni organic foliars gi gigo mwayudre go alworawa, mondo kik wabed ni watiyo gi chemicals mang'eny e puothewa, mondo bed ni wachamo chiemo makare kendo man gi ndhadhu manyalo konyowa e yorwa mar ringruok gi dongruok. Erokamano ahinya. Ero kaka iwacho ni dwaro mondo mi kik oganda ti gi chemicals. Sani king'iyo thoth lope thoro bedo kod kethruok, kendo king'iyo ndalo machon nitiere kuonde mana kane ipidhe kit cham moro to nonyalo golo nyak maber. Kata kamano sani king'iyo tiyudo ka nyak dok piny. Magi nyalo bedo ni ang'o matimore, Roy? Gimosebedo ka timre ni nyak dok piny adier, kech wasebedo ka wang'iye e fertilizer mwang'iewo e duka miluongo ni DAP kata CAN. Magi ema japur pile pile kowuok kodhi pitho kata odhi komo cham to ting'o DAP e bath. Lopo odhi makoro bedo ni ong'iyo gi DAP mwaketo pile pile cha. Mako kiketo to koro yuto ni nyaka dog piny. To sani be piny odhi matek, makata sani bech DAP mane ji ng'iewo chon 3,000 kaduogo piny, sani ng'iewe 5,000 kadhi mbele nyaka 6,000. Koro yudo ka gini obedo mapek ne jopur. Imiyo ka koro japur putho to konyal yudo pesa modhi kawo godo mbolea cha. Koro yudo ka owe pura kamano, to nikech lo oseng'iyo gi wach mar ni nyaka ketne mbolea DAP koka cham dhi maber. Koro lobni ok bitimo maber nikech ok odhi yudogi. Emomiyo koro waduoko jopur ni wapur manyachon mane watiyo gi gigo mane wan go e delni wa kata kuonde mwadake kata alworawa. Wan gi jamni mwapidho, wan gi dhok, wan gi diek, wan gi gwen. Gigi te konyowa e yo mar yudo mbolea mwanyadhi ole puodho. Kik wapukgi kamarach, kik wawitgi, but waketgi kamoro, watergi e puodho mondo giger dhadho mar puodho cha, mondo wabed ni wapidho gikwa organically ma ok watiyo gi chemical moro amora. Erokamano ahinya. Samoro ng'ato penjre ni to iwacho ni nitiere losruok mar le ma ipidho pachogi. Samoro nitie ikruok monjo be ni timone kapok otergi e puodho, koso tek ni segole e kul kata jokon kama ne gwen ninde kawe tiole mane puodho. Dipo ni nitiere ikruok moro amora monjo timnegi kapok oolgi e puothe? Erokamano. Yes, ikruok nyaka timnegi. Kikawe be kaka oko mar dhiang' kikawe idhi olale puodho direct kong'ich kamano, obiro wang'o cham. Koro nyaka ikete kamoro ma kizungu luongo ni composting site, mondo bed kuom ndalo moko kanyo, kata jumbe 2 kata dwe, mondo bed ni otop. Koro itere puodho kosetopo kapod en fresh. Ka en fresh to kendo ok ober ahinya gi gik mwapidhogi, kendo nyalo wang'o ni e cham. Koro wakuongo wakete compost kuom ndalo moko kok watere puodho. Kata mana yuk bando, tiang', mago wanyalo loso godo compost manyiwa. Gigi wakawo to waloso gimiluongo ni compost pit, to bedo kanyo kuom ndalo matin. To kosebet kanyo, to kowuok awuoka to kendo roma minyalo dhi ti kode e puodho. Koro gigi yugi chiemo mwachamo e udi kik wabed ni wawito. Magi te iluongo ni organic waste. Organic waste wanyalo bedo mwatimnegi composting kendo magilos manyiwa maber mwachak waduoko e puodho. Koro waonge waste piny masani.
waste te kendo chako duogo konyo. Kizungu luongo ni circular economy. Nyaka wabed ni gigo waneno ni waste ka wang'i kaka wanyalo losogi mondo gilokre manyiwa mwanyalo cheno waduoke puodho mondo konywa mondo wawuog gi cham maber kendo mamiyo ngima wabedo maber. Erokamano ahinya. Bende wagoye mbaka ewi nuoyo cham. Samoro in gi puothi moro to higani opon ikete marieba kagi kendo chwere chaki kete marieba kagi kendo next year kata higa manyien sapur machielo chaki kete mariebo nogono. Puonje jopur kotenre kod samoro kit pur monjo bed ne gitimo mondo omi gineni bende girito kit lo kata ndhadhu mar lo odong' makare kaeto bende nweng'o margi obedo makare. Kipidho gimoro achiel dinuoya to be ochako kawo teko mar lo. Emomiyo sama wapuonjo weche mag pur wang'iso japur ni mondo bed ni timo rotation. Kawuono kipidho oganda igolo iketo bando, sama igolo bando cha ichaki manyo alode ma wan go kaka bo mito biketo magi alode maduoko kendo ndhadhu e lo. At the same time omi pesa moro matin e ofuku, inyalo ng'wede itere chiro kendo ius miduogi pesa moro kendo loso ni lo at the same time. Koro magi alode ma konyowa e ot kar chiemo, omiyowa pesa kendo loso lope wagi. Koro kik wang'i pidho gimoro achiel e lo pile ka pile. Ka ipidho oduma ka wang'ni to kiny kolokore to ket gimachielo mondo kik lo ng'i gi gimoro achiel. Erokamano ahinya. Saino aneno ka koth ochako chwe matek ahinya kendo en koth mapek. In kaka japur ang'eyo ni isebedo kigoyo wang'i kit koth kaka gibiro kendo bende isebedo kisomo machiegni kaka obiro kendo kaka owinjo bed ni jopur bende puro katiyo kode. King'iyo kit koth masani biro mang'eny ahinya koso biro moromo koso biro manyalo konyo wechego mag pur? Nyaka sani kodhni pok obiro mang'eny ahinya kendo sani anyalo wacho ni koth obiro moromo. To ing'e maber ni sani wan gi lokruok mar kor lwasi. Gimoro amora ok ong'ere, onyalo bedo nodhi mang'eny kama kabisa. Koro gima wanyalo kwayo sani ni wakwayo sirikal mamalo mondo bed extra vigilance sani nikech koro sechegi ema weche kethorega. Koyudo ka drainage wa ok beyo kata oche wa odinore to pigegi boduogo madonje puodho. Koro sama pok ochako kama wakwayo sirikal be mondo koro bedi ong'e otim assessment e aoche wa ma wantie moriwo wa alwora kuonde mwadak ni to gichal nade, to ka nitie kama inyalo losi gi sani mondo japur kik hinyre sechegi ma japur witega cham. Mar ariyo wang'iso jopur be ni sama koro koth ochwene wawuoguru oko kendo wadhiuru e puothewa kendo walosuru puodho wakom. Ma e sama koro ber gi sa komo mondo chambwa gi waritgi maber mondo wabwakegi maber. Koro jopur te wuoguru walosuru puodho mondo waketuru kodhi mondo wang'i ni wadhi bedo food secure mbele ka ma ok wabedo ni wawero mang'eny matieko pesa e ofukowa. Ero akiwacho ni giwuogi gidhi gikom kaeto penjo moro wuok kae ni osebedo ka otiyo gi yor nyapacho mar kano kodhi. Kano kati ng'ao kumoro to samoro budhi otuo kanyo maber kati botiyo kode. Kato sani bende nitiere paro mar kodhi masani ng'iewo koya idukni. Ere pache i wechegi? Dipo ni giduto nyati kod yo makare koso nitiere mano madiher mondo mi jopur otigo ahinya kaluwore kod lony mari e wechegi mag pur? Daher gi sani nikech ndalo machon cha ing'eni ne ji tiye kendo ne iyudo ka ing'awo kodhigi e jikon kuma ne iro goye to mano mane iluongo ni otimo ne preservation. Lakini gi sani dhano oloko tedo. Tinde yudo ka ji tiyo gi gas, dhano tiyo gi jiko. Koro kendo machon jikonde machon ka onge. Koro sani kata ka joko kopidho to kobi wuok maber ahinya. Daher mar kwayo jopur ni wan gi seeds mobedo ong'i gi migawo mopogore opogore e sirikal kendo miyo gi justification certification ni ginyalo golo kodhi maber makonyo jopur
Koro kothegi ogolgi kendo gine agrovets e alworawa ma wantiere kuonde miuse yedhe. Wachomuru kanyo, ikaw kodhi mopuodhe gi kefis mochung'ne migawo mar pur mondo okonywa mondo wabed ni wan satisfied ni kodhi ni dhi wuok 100%. Magwa ka sani dipo ka ipidhe to wuok matin e puodho, ok opong'o puodho kaka dwarore. Erokamano ahinya. Iwacho ni nitiere kodhi mipuodho, kata kamano nitiere paro mosebedo kanyuolore Roy. Nitiere oganda mawacho ni kata mana kita ngano mabende sani ipidho ken machal kod machon no, giwacho ni okete gimoro matin mondo mi oru chiek mare kata ikore mare puothe. Iparo nade ewi kothe manyasani ahinya kotenre kod paro mar ni kothe gi samoro nitie mago mabende GMO kata nitiere otimnegi gimoro e yor science manyiso ni kata pure onyalo golo yuto makare, to kata kamano samoro gichikni ok nyal bedo maber gi ngima dhano. Ere pachi? Erokamano. Gisani wach GMO osebedo ka wachore, to kaka wang'eye wach mantie ma jopiny gi sirikal osegolo ni Kenya pok wachako tiyo gi weche mag GMO, kendo kodhi ma pod gigolo ok en kodhi mar GMO but en kodhi ma watiyogo ga mapile. Koro sani to Kenya pok oyie kendo pok ogolo wach mar tiyo gi GMO mondo mi jopur. Erokamano. Erokamano ahinya Roy. Nitiere bende wechego motenre kod sir ma sirikal jachiwo ne jopur. King'iyo kaka usebedo kata kutiyo gi rawere, ere kuonde ma sirikal mar kaunti donje, to bende usebedo gi tudruok mar gi kaunti kaunti ahinya ma Kaluo, seche ma bende koro uchiwo puonj opogore opogore ne rawere. Mayo ne gin bende gisiro rawere kendo gichiwo thuolo mar jiwo rawere mondo donjre e wechego mag pur. Dwakwa mondo koro sani samochopeni county government nigi jogo miluongo ni ward officers. To ward officers gi ema konyo jopur e gwenge ka gwenge ma wan godo. Gima dakwa county kaka Kisumu county ma wantiere ka ni gimedwa ward officers mondo wabed ni each and every ward officers ward nigi extension officer ma ja agriculture. Nikech sani ema koro jopur dwaro kony e puothegi. Sani ema koro onego bed ni ward officers gi wuotho kendo giwuotho e puothe jopur. Ging'iso jopur kaka onego bed ni keto kodhi gi, distance spacing monego bed ni keto, yedhe monego bed ni itiyogo ka in case kudni odonjo ka, mondo jopur obed ni nigi yuto maber bang' ma. Gisani kaka wan Kisumu County wan gi extension officers matin, kaka ibo yudo ka extension officer achiel serve 2 to 3 wards. Mamano miye tich matek ahinya kuom chopo ne jopur mang'eny. Koro dwakwa ni migawo mar agriculture ma sirikal owuog oko kendo ng'i kaka nyalo konyo jopur e wechego. Sechegi be ma wakwayo sirikal ni omi jopur kodhi mang'eny subsidized. Kodhi seche moko chando jopur, sana jopur matindo nikech bechgi man malo. Koro wakwayo sirikal ni sechegi ma gigole subsidy mag kodhi mondo koro jopur obed ni nyalo yudo kodhi gi e yo mayot mondo okete e puothewa. Kendo kaka nasewacho ni sani ema kendo sirikal chako ng'iye wechewa mag drainages kata aochewa, mondo ng'i ni to aochewa gi bebeyo mondo kik wabed gi wach mar pi pong' kendo donje puothe maketh chiemo mami koro jopiny bed gi kech e alworawa. Erokamano ahinya. Kano wachako ni wacho gimoro, ni tumo gimoro motenre kod chal mar lwasi kata lokruok chal kor lwasi, mano climate change. Abende ni temo gilo ni samoro dipo ka kodhni obiro to kapok jopur oikore makare to samoro nyalo yudo nolal. Ere ikruok mowinjo bed ni jopur bedo godo mana ni kata obedo ni koth odhi olal to gibedo kod kaka chamgo ok nyal tho e puothe? Inyalo paro ni ahinya to gwenge ma Kaluo wan machiegni gi nam, kata kamano iyudo ka thoth cham thoro tho nikech oro. Ma bedo nade? Erokamano. Ka ahinya ka to kendo koro onego bed ni konyowa gi sirikal, nikech alworawa ka kata Nyanza region waka ok onego bed ni chambwa tho nikech pi. Sana gwenge
mogo tong' gi nam mar Lake Victoria. Ni onego bed ni sirikal noseketo mechanism manyalo miyo japur yudo pi mayot kowuok e nembe wagi mondo bed ni gitimo irrigation. Ma kende osetimre mana Homa Bay County, kendo kiwuotho kuonde along Homa Bay County boyudo ka gin gi projects mamiyo pi bedo machiegni kuom japur. Nikech pi e pur, ka onge pi to pur nyalo bedo matek, kendo jopur mang'eny ok bi yudo yuto maber monego bed ni giyudo. Koro ka sirikal nyalo losonwa irrigation system maber, mondo puothewa mantie machiegni gi nam obed ni nyalo konyowa kendo nyalo nyuolo chiemo mang'eny ma jopiny nyalo tiyogo. Kata kamano, kata kuonde ma oko mabor, wan gi puonj mwaluongo ni weche wapuro kaka chon. Tinde nitie waen kare jopur otim gimiluongo ni mulching, umo puodho gi lum. Seche te iyudo ka japur kosebeto to choko yugi ka to wang'o. To yugi gi wayudo ni wanyalo tiyo godo e puodho mondo waum gi lowo, waum lopewa gi lumbegi mondo chieng' kik bed ni nyalo goyo puodho direct. Ma miyo moisture content mantie lowo ok rum mapiyo, kendo ibo miyo ka cham ni bet maber ka en gi ng'ich e tiende kendo dongo maber mike. Erokamano ahinya Roy. Bende nitiere seche ma koth ka ng'eny to samoro koth bende ting'o tuoche moko manyalo hinyo cham. Gin ikruok mage ma jopur owinjo bed ni bedo go, to kendo chich mage mowinjo bed ni gintiere go mar ni kata bed ni koth obiro mang'eny samoro nyalo biro gi tuoche manyalo donjo ei cham gi. Ere kaka owinjo bed ni girakore gi midhiero madonjo ne cham e kinde ma koth chwe? Kipidho gik moko kaka nyanya, alode wagi kaka hoho, vegetables wagi, gin gigo moluoro koth mang'eny. Kendo sama pi ng'eny ahinya tibo yudo ka bede tiendegi, budhe tiendegi to gibo wang'. Koro japur gimonya timo gi sani ni king'eyo puothi kaka intie gi lopi kaka chal. Ka en lo ma holding capacity budho ma pi koth ohinga ahinya, to watemuru keto drainages along puothewa kata e kind puothe, mondo pige mang'eny gi ginya yudo kaka giwuok e lo to giyudo kama gibede mondo kik githung' cham kaka nyanya manyalo miyo nyanya koro wang' ma yuto ni kaka japur dog piny. Koro nyaka wabed gi mkakati wa kaka jopur matin tin mwanyalo, mondo wabed ni wanyalo ng'iyo ni wan gi drainage system e puothewa mondo bed ni pi kik chung' e tie cham ahinya ma nyalo ketho chiembino. Bende ok wan mana gi jopur mapuro cham kende, wantiere gi jogo mang'iyo le ma ipidhe dala kata jamni ma ipidhe pacho, kata mago ma ipidho mondo mi oyud chak kata giyud ring'o kata giyud tong'. Gin ikruok mag mowinjo bed ni gibedo go siga ma bende koro koth chwe. Gin bende ang'e ni nitiere tuoche mabiro gi ka koth ng'eny to nitie tuoche mabiro negi kendo nyalo hinyo jambgi. Owinjo bed ni gikawo okenge magi mag neno ni gin bende kinde gi bende koro koth chwe ok gibedo kod lal moro amora kotenre kod yuto maggi e wechegi mag pur mag jamni. Erokamano. Sani adwa nyiso jopur ni sirikal kola e national government tiyo gi county okelo project maduong' e Kenya mzima miluongo ni NAV CDP ma konyo jopur mondo jopur obed ni nyalo rito gigi. Sama wawuoye ni sirikal ogolo vaccination mar dhok makonyo dhowagi mondo ngimagi obed maber. Dakwa jopur kamoro amora ma wantie e region ka, jo sirikal biro bedo ka wuotho kendo gisechako ka giwuotho ma gibedo ni ginyalo konyo dhowagi mondo kik giyud tuoche mang'eny e sama koro alang' mar tuoche ng'eny e alworawa. Mar ariyo en ni jopith kaka mek gwen, mek diek, onego bed ni sani wang'iyo be jambwa gi motegno. Nitie moko ma koyo ingo kaka jopith gwen, wabed gi kaka wanyalo miyo gwendwa gi liet e ute kama ntieno. Gwen matindo luoro koyo kata koth, wang'e ni utewa mwagero mar gwen gi oget maber ma ok nyak rwako koyo e utegi mahinygi. Wabed gi gigo mamiyo gi liet kaka jiko manyalo konyo gi kelo liet sa otieno.
jopur gwen koro mondo bed ni ong'iyo magi mondo kik giwit kata achiel of gwendgi ma gilosogi mondo migi pesa e seche mabiro mbele. Erokamano ahinya. Bende nitiere jopur ma bende sama diher mondo ging'e ni to gin ranyisi mage ma ka gineno e jambgi to nyalo bedo ni gibed mochich, to pono ne gifwenyo ni nitiere tuoche moko abende nyalo mako ne gi jamni. Ang'o gini owinjo bed ni gitimo? Awiti matin Lydia. Erokamano ahinya. Wacho ni kotenre kod wechego mag rango jamni kata pidho jamni, gin ranyisi mage mowinjo bed ni jopur neno? Pono ne gineno ranyisi ma bende nyalo nyisogi ni dipo ka tuo moramora nyalo makonegi jamni kata nyalo makonegi gwen. Inyalo miyowa ranyisi gik mowinjo bed ni gichich go. To pono ne giseneno ranyisi ma kamagi kuom jambgi kata kuom gwen kata kuom gik ma gipidho e pacho kata kuondegi mag pith, gin okenge mag owinjo bed ni gikawo mano ni gigeng'o tuoche ma dipo ni oywero kata lal kod ngima jamnigo. Erokamano. Gisani magi jamni ma wan go delni kata kuonde mwatime ohala, nyaka bed ni gimitimo mokwongo ni ikwongo ing'iyo pile pile kichiewo to nyaka ing'i jambi, ng'igi, tim observation gi wang'i. Nitie miboneno kok mor kata ka ok en active kaka mamoko, ma monego bed ni kwongo ichichgo ing'iyo ni tang'o omiyo ok en active kaka joge mamoko, mondo bed ni inyalo identify chon ni ei gwenda ka moko aneno ka okuyo, moko aneno ka ok tugi kaka jowetegi. To ma ibo mana timo ka pile pile nyaka ikaw patik ming'i jamni ma in go kendo ing'i ni behavior ne to chal nade mondo ichak sano. Mar ariyo, chuno ni koro sani wakwayo be jowa mag extension officers wa mantie be nowuothe e gweng', nikech japur nyalo bedo gi shida ma kama to kako chop kama onyalo yude kony onge. Koro sama giwuotho e gwenge wa gi sani, jopur kawo patik gi penjo mang'eny. Kata kamano be wan gi jolony motiegre matindo tindo. Pur ka ji opogre gi paro. Wakwayo ni ka in japur to nitie jopur moluori, to in gi teko matin mar konyo japur, item ilime jopur mane alworani kata mane bathi mondo ikonygi gi paro e weche kaka ginyalo rito jamni e sama chalo kama. Erokamano ahinya Roy. Hang nasomo kuom ote ma bende joneno ore studio kae. Moko kuom gin penjo kendo bende ang' nami thuolo mar duoko penjo ma kamago e sama owinjore. Jaote Millicent wacho ni owuok Mwer Upanda, Siaya County, wacho ni entiere kodwa e chendo mana kaka pile kendo oketo wang'e e Ramogi TV maneno chendo ni mar Ramany Piny. Maka Hafande Abdul wacho ni Ombei Kiliti Skule mokete wang'e weche gi George Henry nitiere Okwala. Kaito Mark Odima wacho ni Game in Orombe Village hema ginene weche gi manyien kachiel kod twak makamae. Eno kanyo otemo or kanyo gi Jackie Nyarmodi. Ang' nami thuolo mar duoke. Openjo ni penjie wendo ni to soil pH onego tim sadi ka koth chwe koso? Roy. Erokamano. Soil pH onge gi sea maber. Inyalo time sama miikri ni koro idwa tiyo gi puodho ma mondo ichak ng'e. Tang'iso jopur ni mano penjo maber ahinya. Pile pile wadonjo e puodho to an wakomo, to waseringo waomo DAP, waomo CAN, wakete puodho. Kok wang'eyo ni to puothwa ni ochal nade, ang'o ma en godo, tang'o moonge godo. To ma kidwa ng'eyo to nyaka tim gimiluongo ni soil testing. Soil testing ni bomiyi thuolo mar ng'isi ni puothwa ni en gi nitrogen maber kata puothwa ni nigi nitrogen matin, onego medi. To pile pile ng'eni kwa timo kama maonge gima wang'eyo to wan waketo mana geno. Seche moko mwamiye ni ong'eny godo ichaki mede. Sami mede mobet gi mang'eny molo kaka onego bedgo boinyo cham.
koro jopur onego bed ni encourage gimiluongo ni soil testing. Emomiyo an kaka migawa mwachung'ne miluongo ni Kia Initiative, sani wagero soil lab e community wa ma Kisumo Nyalenda, kendo wakwayo jopur mana alwora mondo wabochako wuoth e gweng' kwatimo nyisogi ni wakelo kony mar timo soil testing e alwora machiegni, mondo jopur ong'e ni lopeni to chal nade, to be onyalo pidho gima waketo neni, to gima onge go ni inyalo mede marom nade. Erokamano ahinya. Samoro nitiere gwenge mapok wuothe un kaka jogo matimo nonro kendo rango wechego mag lowo, no ni nitiere ng'ato mantiere kod dwaro mar mondo mi otimne pH testing mar lope, winjo bed no dhi kanye to wuoyo gi ng'a mondo otimne nade? Erokamano. Gisani japur madwa notim soil testing, sirikal nigi kamiluongo ni KALRO ma nyalo konyowa e timo soil testing mar lopwa. Alwora ni ka in Homa Bay kata in Migori, idhi e ofis mar jo agriculture, kendo ofis mar jo agriculture bo ng'isi jogo matimo soil testing mantiere alwora ni kamidake. Ka in Kisumo ka koro ni wan gi jo KALRO ni kanyo, to sani be jo Kia Initiative timo soil testing, kendo inyalo tudri kodwa ma wapim lopi mwang'isi ni lopi chalne en kama, kendo ni magi e gik monego imedi. Erokamano ahinya. Pia jach mawacho ni to bendo nya tiyo gi kodhi manya dala matim maber ka samoro onge gi omenda moro manyalo dhi ng'iewo kodhi. Bonya tiyo gi mar manya dala mano osinjo kata okayo to kano bathe mondo otigo de komo. Bonya tiyo godo moyud nweng'o. Tiyo to nyalo tiyo godo, but yuto emoko nya yudo maber king'iyo gi kado dhi okaw kodhi molosi kendo iki mondo bed ni en mar pitho. Koro nyalo komo to wuok kata kayo modhi golo e chamne no ok dhi bedo maber ahinya, kech macha koro en iluongo ni second generation, en kodhi manosepidhi kendo chakono. Erokamano ahinya. Bende Ben Jabul mar Wikoteng penjo ni to samo komo cha be onya kawo losruok mar dhiang' to komogo. Owacho ni ben gima kare, chal ni en achiel kuom gigo ma bende gitimo kono, kosetuo to komo to okete gi kodhi e iye kanyo mondo mi omed ket ngima chamo bed makare. Be mane kare, Roy? Mano ni kare, to mana ka en chieth dhiang' mosetuo, kik oket mang'ich. Koketo mang'ich to kendo biro wang'o kodhino ma onge gima biro wuok. Koro make sure ni en mose okete mobedo compost kendo onge gi ng'ich moro maber. Erokamano ahinya. Ne wawuoyo kuom jamni ma ipidho pacho. Nyiso okenge mo winjo be ni japur kao. Wachak gi japur mano mar dhok mondo mi omed yuto mar chak. Samoro kong'iyo to yudo ka chak ok tim maber kaka ne timo chon, to gik moko molokore oko ne malong'o. Ranyisi mag winjo be noneno kae to gin okenge mag winjo be nokao mano ni yuto mare mar chak omedore kata odong' kaber kaka ne nitiere chon. Gima japur onego tim mokwongo en ni nyaka ong'i ni be en gi chiemo makare. Ka be dhiang' ni yudo chiemo malong'o monego bed noyudo mondo ogol chak maber. To be omodho pi maber. Kik ipim dhiang' gi pi ni koro idwa miye pi matin nikech seche moko ing'iewo pi. Miya dhiang' pi maber, chiemo be miye maber mondo olos chak minyalo yudo maber. To kaka nwawacho, dheribi be nyaka irange signs moko. Kineno ka gik moko chande, kata en gi skin disease, kata kuodo ni kuome, mano gima dhiang' oluoro kabisa. Koro nyaka otim ni dhere ni ogo yath motegno mondo kik wabed gi okuodo kuome manyalo miye stress mamone golo chak maber. Koro ng'i dhiangi, bed in contact gi vet mantie alworani, ma ka nitie any problem mineno kuom dheri ni
tinyalo goyo simu kendo jalony biro makonyi e sama winjore mondo ibed gi yuto maber. Erokamano ahinya. To mago ma diher mondo ma pidho jamni miyang'o gin ang'o ginewinjo bed ni gitimo mano ni ngima mar jamni go bedo makare, kendo sama koiterogi e slota kata mondo mikoro gidhi japuro dhi oyud nweng'o mare kotenre kod geta mare mar yudo ring'o makare obed ni ochopo dwaro makamano. Kendo japur mar ring'o be gimo nyaka otim mokwongo ni dere ni be nyaka omeni nigi chiemo maber mana kaka nwawacho. Dhiang' ni kik bed dhiang' ma manyo chiemo kuma bor. Obed ni ibedo ng'at man gi kama oloso man dhogegi nyalo lagre mayud chiemo maber koko wuotho mabor kuonde moko. Pi be nyaka obed ni dere ni yudo pi motegno momodho pi maber manyalo konyo. Kendo make sure ni dhogi otimnegi vaccination te madwarore mageng'o tuoche moko manyalo donjo kuomgi kendo nyalo ketho ngimane mami koro kobed maduong' monego kaka obedi mondo tere chiro kel pesa maber. Manyiso ni samoro nyalo bedo maduong' mokalore. Kobet maduong' kabisa kendo kelo pesa mang'eny nikech ing'e ni sama japur odhi uso ting'iyo dhiang' e kilo. Koro ka dhiang' nigi kilo mang'eny to ng'is ni pesa be dhi bedo maber. Haya, Opija wuod Achego wacho ni owinjo twak, wacho ni jalony Koni Mos wacho ni en ng'amo geno kendo mor gi paro migolo maleo kae. Wadhi e mago motenre kod gwen king'iyo kit pur mar gwen gin okenge mag winjo bed ni kawo mar medo nyak mar gwen kata mana kit tong' ma ginyalo golo ma ng'ato geno kaeto bende gidak ngima makare ma bende ka gik sami tere chiro to bed ni en gweno manyalo yudo ne japur yuto. Pur mar gweno pur ma kendo joma tindo ohero ahinya e alworawa kuonde mwadak. Wan gi gwen mar ring'o ma kisungu dendo ni broiler. Ma to kendo kawo mana ndalo matin, en okawo dwe achiel to romo kendo itere e chiro. Wan gi kienyeji improved ma be opidhe kuom ring'o mondo obed ni inyalo use, en to kawo dweche 4 koka nyalo bed ni itere e chiro. Kendo wan gi layers magi gwen ma koro pidhi makelo tong'. Ma koro in ja ohala ma ibo bedo ni choko tong' pile pile tiuso e alwora kumidake. Koro magi te gweno nyaka iriti kendo gweno nigi vaccination mitimone from day 1 kodhi nyaka ochopi. Japur mar gweno nyaka kuong mi ni gwende te otimonegi chanjogi e sama owinjore kendo sama oikore maber monego bed ni itimonegi. Nikech kokalo mokitimone mar tuoche ma gwen nitiere ni, to tuo ni komake to biro hinye kendo gwende gi te nyalo tho. Which means ni japur biro wito pesa. Koro nitiere vaccination program mag gwendwa gi ma japur ka japur onego bedo ni nigodo kendo ong'iyo ahinya ahinya mondo kik okal, nikech gwendwa gi jopur pidho gi mar ohala. To sama ikalo kamoro achiel mokitimo to gwendi gi ni at risk kendo ginyalo tho ma giweyi maonge kata siling achiel. Koro japur nyaka bed ni mang'iyo ma kabisa ot ma gwen gi bodake nyaka bed ot maber, ot ma gwen gi ok yud koyo mang'eny kaka ni wacho cha, kendo ginyalo yudo liet. Magi kitimo gi chiemo be nyaka imiyo gwen gi chiemo moromo kendo chiemo maber. Gweno mar tong' kimiyo chiemo matin to bogolo tong' matindo ma kata kitere chiro to uso dhi bedo matek, nikech ing'e ni sani wan gi tong' mawuok Uganda kadonjo Kenya waka, kendo kosebiro to yudo ka gibiro e bei mayot to kendo gidongo ma size maber. In kikelo mari ma size ne tin ibo wito ohala nikech joka biro kawo mana madongo. Koro nyaka ing'es ni miyo gwendi gi chiemo makare e sama owinjore
pi bimiyogi maber ma gimodho mondo gibed ni gilosre kendo gibedo madito manyalo bedo ni kodhi e chiro to jang'iepo kawo moko pingi kabisa. Erokamano. Kotenre kod wechego mag chiwo chanjo, winjo kiwacho ni winjo bed ni nitie chanjo michiwo are day one. Nitie japur ma wuoro ni to ka gwende ogero negi ot ma ok riwre gi gwen machielo kata gwen moya ka jirani manyalo kelo negi tuo. Ere tiende mondo mi ochanj ka en to mekegi oumo kendo odak kumoro achiel ma bende ok giba. Miwalere wi ma. Nitie tuoche moko ma nitie e yamo. Iluongo ni airborne disease. Koro en ok ochuno kata iloro ne gwendi kamoro kama intie. But en gima nyalo mako gwendi sa asaya. Mana kaka dhano, nyathi konyuol to be nyaka tere chanjo. Ma kokitere chanjo to nitie seche moko kosedongo to tuo cha biro donjo kuome. To kodonjo kuome to yudo ka noonge gi chanjo manonego bed ni timone cha. To kodo bedo matek ma nitie tuoche ma koro kinya geng'o, ma koro chuno ni nyaka koro madhara wuoge. Koro magi e mwatemo ng'iyo ni jopur nyaka be ni oluwa gini kaka en cha. Moko ng'iyo ni en e compound ne kende, oloro ne gwende okrom gi jirani. Pod nyalo make kendo iny gwende e puothe kamodake no. Erokamano ahinya. Bende nitiere penjo ma achiel kuom gi penjo ni to samoro en okawo jambe to dhi okwayo, kaeto nitiere jomoko ma bende nyalo pidho chiemo mar jamni kata mano gado pidho kumoro dhi obeto to kelo negi ot kata pacho kaeto miyogi. Wacho ni ere minyalo wacho ni munjo beni jopur tiyogo koso giyuto gin mabeyo to kopo ni nitiere jok mabeto to kelo gin ber mage ma gin go molony ng'ama kawo to dhi kwayo kaeto ang' duogo pacho. Ber ma en go ni ka japur mar ring'o oboyudo ka dhere ni bedo gi del maber kendo bedo gi ring'o mayom kame sama ouso. Dhiang' moko wuotho alaga ahinya ma en oyudo chiemo kama entie dala. Iyudo ok obed dhiang' ma ol seche te. Kendo bobedo gi yot maber kuom dongo molos del maber minyalo use go. Koro ma be lure gi yuto mar japur. Nitie jopur ma nigi puothe matindo ma ok ginya pidho ogada machiegni kuma gintiere no. Koro nyaka ang' odhi adhiya kwath mondo okony dhogegi oyud chiemo. Koro gima dakwa jopur man gi puothe madongo to nigi dhok. Ng'ade kamoro kata space moro e puothi kanyo. Ipidh ne dhogi ogada kata ipidhe lum. Ma koro miyo dhogegi ok kwa mabor ahinya sama gimanyo chiemo. Erokamano ahinya. Odas Kudas wacho kanyo ni akoni mos modhuro ahinya mor gi twako. Pia jawuod Achego penjo ni to sama ikawo lo mitere lab wacho ni penja ni chudo chal nade. Manang' ni kidwoko penjo ni mar kabe utiyo gi duol no ma rango futo ma kor lwasi kata Kenya Meteorological Department mar nyiso kaka owinjo bed ni utawo chenro mag pur. Sia bende koro puonjo oganda kotenre kod wechegi mag pur. Be utiyo kodgi mar ng'eyo ni to koth biro nyaka kanye. Nikech bende nitiere wechego motenre kod futo ma kor lwasi ma bende lokore ma samoro nyalo kelo lokruok kaka koth chwe. Be utiyo kodgi seche ma urango wechego mag chako pur. Ahinya to seche ma bende koro koth chwe kendo jopur duto dwani mondo odonje puothegi ochak tich. Erokamano. Anyalo wacho ni ma ikonyo ahinya gi sirikal kochung' e department mang'iyo kor lwasi. Kendo pile ka pile gigolo ga chenro mar kor lwasi kaka chal, kinde ma koth dhi chwe, kama koth dhi chwe mang'eny, kendo jogo monego bed ni ng'iyo ahinya kuonde ma gidake. Magi information ma sirikal golo kendo mwatiyo godo ahinya kuom ng'iyo ni sadi monego bed ni koro wachako pur to gi sadi monego bed ni koro cham oseikre onego bed ni gologi. Erokamano ahinya. Ne nitiere penjo motenre kod bech tero lo e lab kaeto ipimo. Dipo ni nitiere kod ng'eyo ma duoko janeno ni.
Janeno no anyalo bedo gi ng'eyo kidhi kuondewa mar sirikal to obro bedo e kind 2,000 gi 2,500 mondo opim ka lopi miyud duoko. Ka in machiegni kodwa Kisumo ka to wabiro pimo ni lo e bei moyueyo mar 1,500. Erokamano ahinya Roy. Bende kotenre kod jogo winjo kiwacho ni sirikal nitiere kod migawo mowinjo bed ni gikawo mar samoro ni gikonye kunyo yewni manyalo choko pi. To pono ni nitiere gwenge mapok ka chenro ma kamago chope kata sirikal pod wacho ni tuta pod gibro pango kinde mabiro. Owinjo bed ni gikawo okenge mage mag neno ni samoro gibedo kod pi machiegni. Dipo ni nitiere yore ma jopur nyalo kano godo pi maneno ni samoro ka koth odhi obedo kod lokruok ma ok obiro kakigeno. Ginyalo bedo ni cham magi okotho. Nitie water harvesting opogore lure kuonde ma wantie. Jopur nyalo riwre kigin to gikunyo dam moro matin e alworagi mondo koro sama koth chwe kama to yudo kama pi chokre ma ginyalo tiyogo bang'e kinde ma koth orumo. Jopur moko be nitie mokunyo underground tanks ma koro pi ma koth mochwe ringo to donjo kanyo kendo gikano mondo giti godo e kinde mabiro. Jopur moko be tiyo gi tanks ma ging'iewo ma gichiko godo pi koth mondo gibed ni gin gi pi seche ma pi odok pien. Alafu wan gi jopur be mokunyo kisimbni kuonde ma gintie. Magi te gin duto mag make sure ni pi nitie buti mondo iti godo kaka japur. Erokamano ahinya. Nitiere ka gi ote mar Karen Olweny openjo kanyo ni to chiemb gwen mar layers nyalo yudre kanye ma bet beche ogore matin mondo ing'e ni sani samoro chumi nyalo bedo ni malo to samoro bende entiere kod gwen mathoth ma bende odwa ni mondo ong'iew chiembgi. Mago gwen mag layers. Openjo ni to en kanye ma inyalo ng'iewe chiembgi. Mano tabu ma japur osebedo godo ahinya nikech kae kuma duoko gimiluongo ni production cost mar japur chien. Chiembe gwen ma wan godo gin commercial feeds ma iuse e agrovets kuonde ma wantiere gi. To adier mar kende ni jopur mang'eny neno matek nikech bech chiemb gwen sani ni malo. Koro dakwa ni jopur be otem loso chiembegi kigin mondo gitim godo supplement e chiemo mwang'iewogi. Wan gi kute masani wapidho miluongo ni BSF, miluongo ni black soldier fly, ma nyuolo kudni ma kendo itiyo godo e pidho gwen. Wabiro chiwo contacts wa kaka wan jogo ma utelo ne train jopur kaka ginyalo loso chiembegi kende. Mondo japur bedo gi thuolo mar goyonwa simu kata wanyalo chopo kuonde ma gintie mondo wamigi puonj makare kaka inyalo be loso chiembi matin kata kobedo ni ng'iewo mar nyaduka cha tinyalo kiko mondo ibed gi yot matin e yudo chiemo mar gwen. Erokamano ahinya. Ero kaka iwacho ni ginyalo tudre kodu hang ni nyisgi kaka ginyalo tudre kodi bang'e. Ben Maina penjo ni to gweno owinjo bed ni yudo chanjo didi dwe ka dwe. Gweno nigi chanjo mopogore dwe ka dwe. Nitie mobo yudo ka en e dala achiel, nitie mobo yudo ka osechopo wige 2, nitie mobo yudo ka osechopo wige 4 nyaka ochop wige 8. Koro chanjo gi make sure ni nyaka jogi lu kako chakre nyaka kako gik. To kendo ma bomiyo igeng'o tuoche mang'eny mar gwen. Magi te ka japur oluwowa to wabomiye guidelines ma nyise ni sama kama onego bed ni ichanjo gwen kochopo juma ma kama be ichie yath michake miye kendo kochopo juma mopogore. Gigi duto wamiyo kendo jopur ni godo soft copies ma wanyalo oro ne japur moro amora sama obedo nodwaro.
Erokamano ahinya. Bende nitiere Joy Nyarahero. Owacho ni en yath mane ma ichanjogo nyithi gwen odiochieng' mokwongo. Chien kacha ne wacho ni nitiere chanjo michako go day 1. Koro penjo ni gin yath mane minya ti godo e odiochieng' mokwongo. Erokamano, ang'iso japur ni koro ma chanjo ne mokwongo nitie yedhe mimiyogi. Kendo wagombo ng'eyo ni japur a area mane ahero mondo watude gi jomolony e weche mag gwen mondo obed nong'eyo nonyalo timo ne gi gwen gi sama kama. Ibo miya thuolo wabro weyo roster mag livestock ward extension officers machiegni kuma japur ka japur nitie mondo bed ni nyalo chopo ne jopur gi e machiegni mondo konygi e yore mag gwen mondo kik gibed gi lal. Erokamano ahinya. Wadong' gi dakika machuok kende to watieko. Ano kanyo ote mar Moses Onda wacho kanyo ni entiere kodwa, paro ni penjo mopenjo mar kit kodhi na paro ni seduoko kanyo. Kaeto Dera Austino Njiri bane ni kache wacho ni iwinjo wach pur e yo makare intiere kogore. Mwalimu Jalgi Mwalimu Bernard bende wacho ni gimoro ahinya gi chenro kachiel kod puonj ma bende jalony osebedo kachiwo ne ng'at madwa chako. Roy, chunye gombo mondo mi en bende ochakie gimoro, obede gi gweno moro mo ka ji goyo mbaka ni to chanjo mane mimiye to en bende onyalo yudo gimochuo sandan. Ere wach madinyise kata paro minyalo miye pok ochako to chunye gombo ni mondo ochaki sama odwa chako bedo gi puothe mar alot kaka iwacho ni obende gi orundu moro monyalo doyo seche ma en e yweyo kaeto bede kata mana gi nyagwende moro kamoro. Ang'o monjo bed notimo? Erokamano. Adanyiso japur ni nitie wach moro miwacho ni chaka. Koro ne jogo te man gi geno kata man gi lek mar chako wach mar pur, kik gimo kibaji goyi ni onge gi space maduong', kik kibaji goyi ni ok idwa chako gi gwen achiel. Inya chako kata gi gwen achiel mar nyaluo to gweno ni biro nyuol kendo kelo gwen 100 kama intiere. Puothi matin no inyalo chako go kendo puodho mitin no kichako go biro miyi mijing'o michako imany puodho moro. Koro japur madwaro chako weche pur, alwora ni kama intiere ni in gi jopur manosechako. Bedo ng'at mawuotho kendo kwayo rieko kuonde jopur mineno e alwora ni no mosetimo gimigombo no. Kech an gadier ni kamoro amora wantie, wan gi jopur mosetimo kendo gidhi maber kuonde ma wantie. Watem matek wachop ir jopur gi mondo wapenjgi kaka chal mar pur en. Japur en ng'ama chunye ler kendo boketi e bume mopuonji kaka inyalo chako matin. Kik itho kendi. Wuo gi jopiny, wuo gi jopur mane alwora ni mondo ibed gi ng'eyo mang'eny e weche mar pur midwa donjeni. Ka in machiegni gi Kisumu County kata Kisumu Town ka, to wan machiegni kendo warwako jopur gi jogo te magombo chako pur mondo wamigi rieko e yo mar chako kendo kaka gibo bede pur ma gibed ni ginyalo bedo gi pur makelo yuto. Erokamano ahinya Roy. Pono ni ng'ato dwa tudre kodi, here lai monyalo yudie kata mana yore mag mbui mondo mi gitude kodi kotende kod wechegi mag pur? Erokamano. Kia Initiative nigi website ma inyalo yude contacts wagite. Nojende matindo manitie e mbui inyalo tiyo gi website wa ma en www.kiainitiative.org. Kanyo kimanyo wa tibo yudo gigo mwatimo te gi contacts wa ma wan godo. Ne ng'ama ok nyal donje weche mbui, wan gi namba simu. Namba simu na inyalo gona en 07 18 07 55 33. Mano namba na miyuda godo e simu kendo ibo yudo godo lony kidwaro kony moro amora e weche mar pur. Wabo tudi kendo wabo miyi ng'ama bo konyi mondo wa make sure ni ohandi kaka japur odhi mbele kendo bedo gi yuto makare. Erokamano ahinya Roy kuom loso thuolo kendo go kodwa mbaka. Scarlett Lopez wacho ni duogo ne geno, wacho ni en Beryl kowuok Awasi. Wacho ni nonyiewo gwen to notho te ma chunye noyaye. Koro ochako pith kendo
kalore kaka osewinjo kaka rito gwen. Erokamano ahinya Roy kuom loso thuolo kod mbaka mano Roy Odawa ma en kanyo ja director mar Kia Initiative Nyakoro Mgajuang jalonye yorego mag pur kata agripreneur. En chenro mar puonjruok. Geno mara en ni mana kaka Berilo wacho ni chunye koro duogo. Sewinjo kaka njobe notimo namba bosa yudo onyalo chako mare kendo mondo bedie gi gimoro e pacho ma onyalo gore. Erokamano ahinya kuom kwere Ramany Piny Nyakoro Mgajuang en twak abene no abedo godo kaka pile chieng' juma wuok tich ka wuok tich waduok kendo kae koro kanyo sa 3 e chenro maro imore kama no anwa kelnie weche gi manyien. Riti masane nyinga Ridia Okeyo. Any woman can be Mrs. Ombaka.